Erokamano ne jawinjo mara kaka watime pile e chiro ni endi mar ng'eje thumbe magi kawuono ni endi odiochieng' machielo mabende ayudo wendo mara e studio kaendi mabende ageno ani wabiro go kode mbaka mondo oyangnwa mathoth kotenore gi tijeno endi motimo machiegni. Gi nyingi in ng'awa? Gi nyinga an iluonga ni Fredrick Otieno Opiyo. An aja Ugenya Uholo. Ugenya? Kamoro miluongo ni Uganda. Uganda. Uganda Umbonja. To gie sani an Nairobi ka. Sani endi go touch Nairobi kaendi. To gi nyinga mong'ere en mang'era go ahinya. Ang'era ka Kidobaswil. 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 KID. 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 OBA. SWIL. Kidobaswil. Kidobaswil. Erokamano ahinya Kidobaswil. Ok ang'eyo ni gie kinde ni endi ibiro kaendi motelo ne waloso kanyo endi ma bende yangona ni in gi lony mararieya e weche gieki mag producing. Ok ang'eyo ni maendi en tich mane chako karang'o? Bedo producer en passion mara. Itime kwa kuom chunyi iwuon. Ing'eni nitie gima ingo gi passion. Koro kachako chon an ok nang'e weche thum. Chon nikia weche thum? Nakia weche thum, nang'eyo mpira. Weche mag opera gi adhula? Nang'eyo mpira, adhula. Natugo adhula kendo namako gol. Jatugo namba achiel? Namba achiel, nabere ahinya. Erokamano. Koro weche thum ang'iyo katieko form 4. Kitieko apar kod ariyo? Sama asetieko form 4. Koro kadonjo e street. Kadonjo koro e society. To achako fwenyora ni anyalo ndiko wendi. Koro I wrote my first song. Indiko wendi mokwongo? After kuandika the song, then akwayo chance event moro. Akwayo chance event moro to perform, but reception wasn't good in company. My first trial. Mano thuolo mokwongo indike kidhi chak igole gi adhi awere kaka indike no. Koro reception maber ahinya. Noko wuok maber kaka nitaro. In iwuon yoni ka atimo mokwongo lakini ok wuok maber. Yes, then ingeni and first attempt. Then I perform it to the crowd. Everything is mixed up. So then tension, come on, the crowd. So now a bit challenging. Then from there, then I make another move or the record. Idhi record. Koro ichoko chir, igolo chir moro mane in godo sama i perform live chande. Koro idhi wacho ni adhi record thum ni endi. Yes. Koro adhi studio mar bwana niluonge ni Gift OJ apano na yango. Idhi studio mare kasto itimo werni endi koro iwere orally. Koro igole ndiko ikele. Koro adwa nakele. Koro kanyo sifa moro ni kudagi Gift iluonge ni Kefa Makabuto. Kefa. Ingo kucha. Koro tudagi Gift adhi atemo wer. Nokopedo kona na macha. Koro nakawer maber, beno nokobet mamit. Mama achunya to producer de chunya polo maber ago. Okigole japiny okunyo thum ni endi. Onge ng'ama nowinjo thum ni. Igole tiwinje in iwuon, tiwinjo ka bende ok ochomo yo, to producer be chako nego chunyi. Producer be ok nohere. Koro abe chunya otho. Koro abedo ndalo moko matin. To abiro Nairobi. Donje buore ka abiro buore ka. Koro kabiro buore nabiro puonjora tich. Ibiro jua kali ma koro napuonjora mechanic. Koro puonja mechanic koro being koro ne adonjo Nairobi, then from the experience na Nigeria adek abedo exposed. Idonjo ka iromo gi jomoko ariyo adek ichako ng'eri matin. Abedo exposed. Koro achako gombo lifestyle man musicians. Koro ineno ka gitaduogo kuomi kendo dho ni nosea but koro oduogo. Koro apuonjora mechanic, but aneno ka chunya koro hero thum sana. Chunyi dok e weche mag thum. Mano nan gashie. Koro adagi nerana moro. Koro nerana ni awuok kadhi puonjora tich kaduogo, koro nomiyaga pesa moro matin. Omi menyalo makori. Manyalo chamo lunch 50 bob per day. Koro 50 bob nani komiya takane. Ok ati kode. Ok iti kode oyelo yera. Ide adi akauma ti. Adi koro ayieni yo kech kucha kaduogo to nyaka ngachiemo. Koro 50 bob na no. Kamano ade odiochieng.
Buti good and akade taduku chiemo gotieno. Then from there atudora gi boy na moro ngoni Iniesta. Iluongo ni Harry Iniesta. Koro ene mono rwaka e thum. Koro ka yutiri e thum koro. Actually before meeting Harry Iniesta, there was an event, event more kanisa moro Nairobi ka. Yeah. Gig moko magina ni talent show. Koro aneno ka gi post giloso posters ni Ekodida ne di bedo judge. Ekodida bedo judge. And then by that time Ekodida ne ngat maneno hit sana gospel. Kabisa. Kora chako gombo na bedo di participate. Iwi joka gini maki monde donje kanyo inbe. Koro ka wo chero gi pesa na matini mana kuno cha. Awacho na dwa dhi record when. Pero bicha. No yudo assistant yoro mon money for day. Kamano. Awacho ni pesa nani. Adwa dhi go a record amanyo studio. Chaki record wendi mane weyo chako so wer machielo. Koro mata ndiko koro moro. Oh, ichaki ndiko wer machielo. Koro wacho na dwa ndiko ne gichiwo theme mar song theme mar song ne wacho ni this life is worth living. This life is worth living. Mano ne toro mar wach machielo. Mane toro mar wach like mane message mane gidwaro. Mane gidwaro kanyo. Koro ne compose song gi idea. Kamano. Then awacho ni wamanyi ngama nyalo produce na song ni maber mondo at least adige competition kikadhi kaka last time na bedo disappointed ko macha andika na kwenyo beat tadhigo kuja kora na adwa mondo at least abedi kata gi beat moro kadhi kachato ben odonjre ke thum music koro kadhi ta rodo gi bona moro ni SP koro SP ni beat ma jomoko ne oloso ne jomoko tamo koro kwanyo ni omi koro ando ka donje beat cha to donjore the beat was my vibe donja kamano chako wendi cha koro awer koro andiko wer manyien koro wer ndo now they need no need to cry because this life is worth living. No need to cry because this life is worth living. Worth living. Kelo wotoro mar wach joka ne dwaro. Yes. Mondi los wendi moro wange dhi moro gi. Mondo dhi amor gi go. Koro akaka wach magimi acha ema loso go wendi. Loso go wendi. Koro mane madhi andiko ne gigo wer. Then adhi participate. Idhi koro event won. Idhi anyasi no. Yes. Gi wendi cha. Me isende ko kende segolo. Kamano. Koro by bad luck maka gikacha no ka perform. Idhi loso wer mokawi nyaka pesa ni mar 50 mane timo matin cha. Kasto otilo mugi ko kidhi mi wero wer. Okana wer niko kachiel maka gikacha yudo ji neng'eny. Alafu ng'eny kinde cha. Ka repo giwere kamoro mechini ni to you understand kaunga ng'among'ei nkaonge ng'among'ei to bende nitie kaka ginene koro an kacha ne pod akiara onge ng'among'ei then awendo Nairobi oka aonge kata osiepe mang'eny manyalo ginene go mong'eya jo nadhi kenda ng'ata chiel konyi kanyo ende nan ng'ata chiel koro at the same time ane artist and everything kamano koro nakayudo that opportunity to perform but I appreciated the opportunity to at least 9 artists chak yudo jamo kimek loso ko kanyo weche mag osiep koro kanye mechako rade gi wasanii mokwongo koro chako interact gi wasanii matino tindo koro wasanii gi mung'isa chieng' moro ka koro gombo record maber adhi e studio moro na kijana moro ni Iniesta manyisi cha Iniesta koro e studio ne kanyo emane koro kadhi to gifwenyo nani gi lony marania e weche thum gin magedhi gifwenyo ni koro weche thum kae ni samoro ni gi were moro gifwenyo ni e thum kae an gi lony mang'eny ang'e mang'eny kamano to ema nakia koro na apuonjora tich mar mechanic cha to ka kocho chwakore seringa go studio kocho chwakore matin pisori matin ni kon koro siepna ni nodhi ofwenyo na ng'e ndiko ndiko wer mindiko ne ong'eyo na ng'e odhi ofwenyo ni andiko wende mabeyo kendo wende man gi vibe kabisa alafu nowero gospel that time wende Nyasaye alafu nowero mag vijana koro ofwenyo na ng'e ndiko gospel bongo maber nokawa en owuon koro kawi ne en kijana matin Nyasaye yani doto dhano kamano Nyasaye no ya mechon koro noyudo yawo studio osebedo gi studio ne en owuon mare owuon koro kanyo ne nigi producer ne producer ne masani producer ne producer Bahati
Producer ne mane dhi yudo diere no sani en producer mar Bahati official producer mar Bahati. And golo hits mang'eny sana. Koro by that time koro producer nofwenyo na eto koro bwana ni nofwenyo na ng'endi ko wer, but producer ni ema nofwenyo na ng'e wer. Ing'e wer be? Ofwenyo ni ng'ano ofwenyo ni ng'endi ko wer. Bwana Won Studio ofwenyo ni ng'endi ko wer, but producer ma sani tiyo gi Bahati ofwenyo ni ng'e wer. Koro ka producer nofwenyo na ng'e wer, koro chako tiyo koda. Koro tiyo kodi, utiyo kanyakla. Ochako okela machiegni. Koro samodwa timo backup. Kata ka jathum moro biro wer, toluongo manya, Kido in kanye? Bitim na backup e wini. To kana timo to wuok maber. Ama Kido bwana an gi jathum moro ko biro ndiko go, kibiwinja ni kako wer guide nango. Koro ichalo ng'ama chiwo kanyo endi ler kata ko music conductor. Koro na direct na nyise ni koro ma kiketo kadhi bet maber, ma kigolo kitimo kama to maber. Koro abe aneno ka koro interest mara ochako grow e music production. Koro ngiso ni interest ni koro samoro wuok e weche mag wer, koro obire weche mag ndiko gi konyo jower. Koro aduogo alokore jakony joma wer gi like awer maker. Kata ka wero meka to giwinjo kendo giwacho ni hey wer maber. Then sama but giyudo ni and there other added things apart from just singing. Kore mane koro bwana cha kore no samodwa ndiko wer tiyudo ko manya. In kanye ba bikonya ndiko ado ndiko wer mo. Ani ga idea makama. Akadwa no oboge kama. An gi weche bila gi adwa ndiko to me weche bila gi. Koro ng'ena ne mluya tananja. To andiko kiluya. Indiko kiluya. To kiluya ni somo? Okasome. Omiya mana weche, okay kidogo, matin kiluya ok tek na ahinya nikech miyo monyuola en ng'at ma nus mluya. Koro ngiso ni chako bedo gi samoro rembo luya matin kuom. Koro nanyalo interact gi kiluya. Koro omiya weche, aloko weche. Koro andiko ne giwegi, aloko ne gi koro amiyo gi like melody koro ndiko gi maber kaka uwinjore gi thum. Amiyo gi rhythm and the melody now. Then koro producer to koro record. Mane yudo ka an akuonga wero wende no te. Koro ka eno were wiya. Koro indiko gi loso ne yo, ichalo ng'ama beto ne puodho, kobiro no pura. Kamano. Kamano ahinya. Koro kanyo lonyo mara gi studio bedo machiegni kabisa nikech koro ai kinde no yudo ka tich bedo ok chien kama na dhi puonjora cha ng'ama na dhi puonjora tich omaki. Ng'ama ne dhi puonje nero mane dago chande? Koro ng'ama ne puonja tich. Ng'ama ne puonji tich. Nero kelo mi ng'ato koro ng'a puonji ni ochako dhi omaki. No make. Koro ene no konyal puonja kin. Koro ng'isi weche mag tich bodhi ochung. Koro weche mag tich gi koro be pod ne gi suku. Koro kanya mana dhi akaw advantage. Koro anang'enye studio iyudo ka sama rach kata ne studio. Samoro be giluonga wan studio. Koro producer Mesesi. Mesesi emo builder. En ng'ama inyalo wacho ni ogoli piny kata bende idongo kuome. Kaka producer Mesesi nong'isa gik mang'eny. Ama be kata kok nong'isa nalan gik mang'eny. Kata obedo ni nokogo kodi mbaka mwimisa achiel, lakini nitie mane somo ka utiyo kode. Sama ne notiyo, ne yudo ka ng'eny an kode studio. Sama jathum wer oseluonga ong'isa ni baba ng'isna ng'ani kaka wer direct nago. Wadwa ndiko wer makama. Nido seche moko an gi session otieno mangima. Koro sechegi en samo timo to anang'iyo no ogolo gi chakanya. In tije ma tich ng'iyo mondo idhi kete tim kasama seche mango onge. Seche makurango onge. Koro aneno ka ba mak gik moko na samo koro kata koro yudo kogone ng'ato thum. Kagise ni bwana gimoro ni golo kama. To gino ni goye to no mit kabisa. Koro kiket ne nyaka ng'ani gino but koro ikete mno mopogore matin. Talk over into my idea. To uriwo gi. To gibedo achiel. Yes. To dhi wuok maber kaka odwaro. Maber kaka idware. Koro mane kaka ne donje weche mag producer. Koro achako bedo producer. To lekni mar bedo jawer cha. Koro lekna cha nikech an jathum podi bedo producer no podi nyalo wera. Koro wer ka ma gotieno sama waonge client wan gi Mesesi wawer. Watimo covers, warango ang'o ma trend wawerie. Yeah, we did a song for Jackie Maribe. Actually Jackie ne trend
during that time. Wandime sisi wandiko wer mo trend kabisa. Okay. Wandiko wer Diamond Gizari ne trend. Wandiko wer ko trend. Koro ayudo ni akara wanyalo grow that bond ne koro strong. Ngiso ni sama okoso customer to utimo meku koro unuwuon. Yes, wagerore. Ugeroru kendo. Ero kamano ahinya. Awinjo ka itajo ng'ato kanyo endi ma bende samoro nyalo wacho ni en ng'ato endi ma bende idongo e tiende kendo itegno e tiende. En puoch gi paka kamoro amora ma inti iluonge ni Ayo Mesesi. En puoch gi paka ahinya nikech rawera ni wacho ni ma samoro oyudo tiegruok mang'eny kowuok e tiende kanyo endi. Gikine ni endi itiyo gi studio mane? Gesani to an assistant producer. Assistant producer. Barikiwa Studios. Barikiwa Studio. Barikiwa Studio ni boro Nairobi kaendi. Okang'eyo ne kinde moro nalimo moro e piny Kisumu. Kanyo ni en achiel koso Barikiwa kawinjo Barikiwa ma Nairobi samoro management opogore gi ma Kisumu. Barikiwa en achiel. En achiel. Ma Barikiwa en achiel. Ne en Kisumu. Nen Kisumu. But gesani to oduoke CBD Nairobi. Mondo be e center. Center ne ng'ata koro. Maka jok ma dwa record gi Barikiwa from no Kisumu ni gibiro mana Nairobi ka. Em office sani. Ema ugolo ne gi wende gi weki nikech an bende pok abudha ahinya e industry mar weche dieki mag fwambo kod keyo. Asebedo kawinjo ka jathum moro amora mogolo thum kodu tiwinjo ka nitie background sound wacho ni Barikiwa Studio. Koro kauno ni endi moro ahinya karomo gi Baswil ma bende en achiel kuom jogo eki matiyo Barikiwa Studio. To kotiya to en jago ni endi ma bende wachore ni en gi lony maria e weche giki mag ndiko wer kendo bende samoro ok onyal mana ndiko to onyalo mana wero gi bende giwuo gi audio. Ero kamano ahinya. Inyalo nyiso jogo eki ma pod kata bende ere kaka inyalo uso kanyo endi Barikiwa ne jogo eki ma samoro nigi gombo mar chopo kanyo endi nikech usetimo mang'eny, jotelo mang'eny osekalo tiendu ma ogolo nigi wende mabeyo. To nitiere ng'ato moro dala kucho chonde ma samoro ok nyalo yudo thuolo machop Nairobi kaendi. Biu nigi chenro moro mar keto kata badu mondo uchop ne jogo eki ma ok nyalo chopo bore Nairobi ka. Okay, gesani jatenda Mainwood Phoebe en gi chenro makare mar otemo kabisa kaka dokonya jotume ma kabiro. Kopi yudo ka Barikiwa in studio man. In Eastern Central Africa. Barikiwa is the biggest studio because Ohangla te wuok kuome. Ng'enyne Ohangla wuok Barikiwa. Ng'enyne ngiso ni atamalo maduong' mar jo Ohangla. Actually jotumbe madongo te gocho kanye Barikiwa. Then gibiro gi pressure at the same time. Then wan kod jotumbe wa matindo gi be. Koro mbi mar jotumbe madongo ka ywayo. Koro momi be neno ka anta iluonga na assistant producer. Oluonga mondo abed machiegni kanyo mondo akonya achiel ariyo matin madibede ma ok onyal. Koro ngiso ni would feed the boss ni to ni lowe. En jatenda. At the same time puonj be puonja tich. Podo puonji nikech en samoro en gi lony mwewi. Lony ne ni malo nikech an ka kirango lony mara apuonjora production e field mar bongo kod afrobeat. Side no. Koro kone mi ikawe ngas kidwa koro Ohangla. Koro sani idwa ni mondo walok tanga. Mondo at least koro aduoga bed arena bende kona nyalo goyo local. Makoro by the way I want to appreciate Wood Phoebe for that. It's not easy. Okay, ni gima yot. Mondo gimotimo it's okay, ni gima yot. At the same time create an opportunity. Omiya job opportunity at the same time podalan. Gik mang'eny sana no ng'ata ok nyal miyo oko kanyo. So I want to appreciate him for this opportunity momiya no. It's worth applauding. Ero kamano nyene puoch gi pak ne Wood Phoebe bende Baswil wacho ni bende osegole kama bor kendo bende pod opuonjore omiye kanyo endi pap manono ma bende pod oyude tiegruok e weche eki mag ndiko wer ka achiel bende gi wer wuon. Kabro medo paro kanyendi Wood Phoebe en producer to en jawer. Ngiso ni udhi kanyakla nikech in bende in producer to in jawer.
Okay, koro gesane to wer ne wachungo. Wer ne uchungo. Wer achungo. An sani wer manyalo wer. Anyalo wer ne ngato baka. Nyalo wer ne ngato baka. Sauti moro wuok chien cha. Mawuok piny cha. Mane makora dwara, mane mapuonjora sa kabisa. Mondo perfect ahinya e timo baka. Erokamano nya kapok watieko kaendi awinjo ka seche moko ka iwacho ni jothumbe samoro bedo mang'eny gin okenge mage kata gin chandruoge mage mokale matin kapok watieko samoro iyudo ka nitie jothumbe adek mobiro e juma achiel gida produce ere kaka samoro wan weche machal kamagi. Mano to yot kabisa nikech studio ibiro ga appointment. Ibiro ka appointment? Yes. Ok nyal church ni ana John Junior asemolo Barikiwa dana gol we. Studio ibiro kod appointment. Momiyo ibiro ga appointment en ni tije nitie mang'eny. Tije ng'eny. In ibiro record kawuono ni. Nitie ng'ama nyo record nyoro. Kamano. To koro emomiyo iyudo ka seche moko jothum iwinjo ka ywak ni Barikiwa delay Barikiwa ok delay. Iyudo onego bed ni bet pich penyo niya. Sama nya record, jadi manyose record itoka. Kamano. Nikech ok wanyal golo wedi mokwongo, to nitie ng'at moro mane no record kata na dweche moko chien kucha. Obe ka nobiro, to noyudo ka jomoko no se record. Koro matina ne obe jomoko delay. Koro ngiso ni weche mag line kuom recording ema samo nyalo miyo wach delay nitie. Mane gima nyalo kelo delay, iyudo ka line nitie wende ng'e. An kacha wende nitie makata moko. Ginyalo romo wende 1,000 gi wiye. Mapok ogol. Mapodi. To midwa no wuok. Wegi dwaro ji dwaro. Koro ngiso ni mae chandruok ma ungo moloyo chandruoge te. Mane chandruok maduong' manitie. Koro ji osehero Barikiwa nikech tich maber. To koro tich maber no. Koro iyudo ka complain mawinjo ka ng'eny ok en ni Barikiwa delay gi songs. Ok ni Barikiwa delay. Ji ema ng'e kiwe mani kiubor. Makata mana banki wuon kidhi. Ni chopo kacha. Nyakiriedi. Okani complain yo bank bi mo simo wacho ni line bor. Erokamano. Wach mogik miwe godo bende jogo e kima limo Barikiwa jowinjo kaachiel gi jothum inyalo nyiso gi ang'o kokalo kuom Barikiwa studio. Ana nyiso gi mana ne erokamano kuom rwaka e field maru mara gospel music en gospel. Nikech Barikiwa deal gi gospel and ohangla. Koro jo ohangla moro waka field agon wero kamano. Jo injili mabe orwaka erokamano. Then tena kendo makende ago puoch gi pakni. Osiepa modlo mana boda wendo. Aongo boda wendo. Shout out ji. Erokamano jo mara kaka watime kaendi pile kod pile. En kaka nyalo tudore gi Barikiwa studio? Inyalo tudore gi Barikiwa studio through my phone number or you can call Woodfield cheki kidogo. Nyalo mi number mar studio, number mar office. Number mar office okamako. Yeah. Abro kete screen kanyo endi mondo inene jago ni medo mondo bende gol thum gi Barikiwa kata mondo idwade team weche gi Barikiwa mondo yudi kinde mari imol Barikiwa team ni kanyo endi gigo e kima beyo ama inyalo gocho na an direct sima wala gi namba ni namba mara 07 Pramich prochiko gabiro Prabiro Chico Praboro Gario Prabich koda beach maniluongo ni Baswil wenyi ne bende tiyo kanyoge machiegni gi Barikiwa studio kaka watime pile wuok tich akelo ni chino ni ende mar ng'e jothumbe magi tudri koda telo machielo chieng' wuok tich manyien mondo wayanga mathoth na jothumbe ma pacho kaini ka kamano edi ok Nyasaye ma jang'wono omed umu kotimo gimiluongo ni subscription ne bende channel ni ende mar Ajwang Junior.